ni ajira maju kata manyo tije maoko en achiel kuom gigo ma iyudo ka samoro osebed kigoyo kata mbaka osebed kon joma nitiyo oko mondo kel amoko kuom yuto gi e pacho ka mondo med jiwo dongruok mar piny Kenya. To king'iyo nitie chenro moko mosetim kata mane kor gwenge wa kucha jagoro mongiro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo nitiere chenro ma gin godo apani gi partnership gi piny mar German e puonjo rawere Tom Mboya University matero gi oko mondo giyude kaka sirkal bende gi oganda ma e gweng' nyalo yudo yuto. Gin gik mage mipani owinjo bed ni timo weche ma kama in terms of weche mag osuru mar jiwo yuto mar piny Kenya ka bende chenro mar chopo lek mar sirkal mar tero ji oko bende nikech thuolo mag tije nyalo bet nok pacho ka bende onyuolo olemo ne jopiny giwegi. Mokwongo miwacho no omora. An part of a group maluongore ni the Lolwe Institute. Yes. Ma osebedo ka para ahinya kaka wanya konyo orewerni matin odhi osom e pinje maoko skills sana sana TVET go. Kiyudo piny machal ka German is very strong on TVET. Ma kata mechanics wanyadhi e kucha to somo gigo to duogo bang' dweche 6-9. Apani mano nyakonyo. Koro ka Raymond ochako program no tapani mokwongo nyaka ajiwe kendo agoni congratulations. Mano is very progressive. Bang' wacho mano apani koro kamodong' eni ere kaka wanyajiwo programs machal kamano. Mokwongo nyaka wachul ushuru. Nikech ki irango TVET programs kawuono nyathi nyadhi ma obed mana gi registration mar 1,000 to donjo to somo. To in kaka janyuol kata guardian inya dwaro ne mana pes penj. Akiani luonge ni ntiere NEC tinde gikelo moro kanyo ni CDAC something. Mano is good. To mano nyalore mana ka an gi in wating'o karwa mwachulo ushuru. Mar ariyo nitiere gik magitiyogo e training gi ma wawach ni kaka koro Tom Mboya nya dwaro import engines moko mowuok Germany mondo tim go training. Iyudo ka seche moko sirkal pod bo chajo gi ushuru. Engineers go bo chajo gi ushuru gi computer bo chajo gi ushuru mang'eny. Koro apani sirkal nyarange ni materials gi equipments moko madonjo ma can be used for training, skill training mondo owene gi thuolo matin mondo gisomgo kae to koro bang'e sama koro gichako tich cha pesa magiyudo cha bende donge pod duoga kacha. Correct.